Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo higa ka higa piny Kenya wito mine modhuro ma wito ngimagi e kinde mag nyuol ka jolony koni thothgi inyalo resi. E romo mar yango jolony ma konyo ngima joma mine kaachiel kod nyithindo manobagi e boma ma Mombasa penjo bedo e gima dhi tieko chutho medruok mar mine kod nyithindo ma wito ngimagi e kinde mag nyuol. Judith Omondi oluwo sigana ni kendo miyo ripot. Kwan mar mine 100,000 manyuolie pacho ka higa 355 wito ngimagi. Kwan ma jolony yango ni pod ni malo kendo winjo resi. Twak mar duoko kwan ni piny obiro e romo ma okelo kanyakla nyamrerwa kod jolony duto mag thieth mag mine kod nyithindo. Romo ma obagi e boma ma Mombasa kama migawo mar thieth kokalo kuom director maduong' mar thieth Dr. Patrick Kamoth oyango chenro manyien magin go mar tiyo kanyakla kod counties e duoko kwan ni piny. We have prioritized the counties with the leading contribution of maternal mortality. These are 26 counties which contribute more than 60% of maternal and newborn deaths. We are going to ensure that we have commodities in place to be able to save mothers, including syntocinon, eat-stable carbetocin, and also caffeine citrate. Amoth koni piny owacho osechako yaro badgi mar keto bengi mag remo e counties duto ma pacho ka, gino madhi konyo mine mawito remo mathoth e kinde mag nyuol. We are revamping the regional blood transfusion center in Garissa County, and that will be able to serve Garissa, it will be able to serve Tana River, and also part of Wajir. We remember, for example, a county like Samburu did not have a blood transfusion center. They used to collect their blood all the way in Nakuru, a distance of more than 200-300 kilometers. Imagine you have a mother bleeding in Maralal, and somebody has to go to Nyahururu to collect that blood back and forth. Jokanyo mag riwruok mar governors ma bende ochopi e romo ni onyiso aput margi chenro magisebedo ka giriwore kendo rem ma oseneno kendo e report ma ochiw kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda okoni chenro gi dhi menyo rem ma pod counties nigo mamedo kwan mar mine ma wito ngimagi ka nyuol. We will expose workforce gaps, referral delays, blood shortages. All this will be exposed, and at some point somebody will get uncomfortable. And that is the storm that we have to weather. In such a point, I remember in Homa Bay, when the ambulance did not have fuel, but Homa Bay was able to share this with the whole country, that this lady died or almost died because there was no fuel. That is the learning. We accept this was a failure, we are fixing it, but we want all of you to learn. Kata kamano, jolony koni pod nitie tuoche matindo kama oriwore ariwi e kind mamoko ma keto ngima mine mapek kamarach. Kendo Profesa Moses Obimbo koni oseyang lony manyasani mago picha e ich kata ka nyathi pod tin, gino ma owinjo chwali e ute thieth duto matindo kama oriwo level 2 kod 3 duto manie pacho ka. Many women complain of having either heavy menstrual bleeding or they have irregular bleeding, and they sometimes stay for so long within the primary healthcare facilities or even at home without seeking help. One of the things that I'll be leading in discussion on is how can we deploy artificial intelligence and point of care ultrasound at the very primary care facilities to fast track these women with some abnormalities. Romonio kelo winjruok ni gilony manyasani, medruok mar jolony e ute thieth, yedhe kod sir mar piny owacho e yor omenda, kwan mar mine kod nyithindo ma wito ngimagi ka inyuolo dhi dok piny e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV.